mana kaka ni wacho ni nitiere kaka pinje mane osedongore e kinde ma bende pinje kaka wan gini wacho ni pinje mane osedongore nyaka sani deno ka gintiere koda kembe madongo dongo to kembe ka nitiere maloso mwandu mopogore opogore nitiere mission mago mag gases e yamo mabedo osebiro kama kaka kilo lila mago mag aluora be yamo ma samoro wagamo nyaka e continent marwa mago mag pinje mago mag Afrika yo kosebedo kinde mosekalo ni nitiere kana kaka jotend pinje mosedongore gi bende samoro gine ma kaka ni wacho ni moko kuomgi ok dwar mar mondo mi ochop e romo makamagi kata ni implementation ok gitime yo makare nikech kana somo wach motenre kod COP30 ne daro ng'eyo ni gin pinje di ma bende biro bedo ka dhi e romo makamano wacho ni machiegni ne pinje 200 biro bedo ka dhi kata kamano nano ka pinya mano mar Amerika iwacho ni ok gibedo ka gidhi e romo makamaendi to piny mar Amerika bende wang'e en achiel kuom pinje modongore wacho ni ochumi mage osebedo ka timo e yo makare akeni macho to ni wach nango kotenre kod mano nikech ka koro gin pinje mosedongore manego bed ni romo kanyo mar neno kaka ginyalo gayo kembege temo ok chopi wan pinje ma pod ok adongore wacho ni developing countries jatend piny Kenya bende ni winjo kowacho ni nitie kaka otemo mar neno ne piny Kenya yudo dongruok makoni kod kocha ere kaka ma bende climate action comes at a huge cost. Mano gima ji nyaka ng'e. Ni sami neno idwa timo gimoro e weche mag aluora gi. En obiro gi ting' mapek. Climate kaka koni from Kyoto America notamore. To UNFCCC processes timore through two ways. One, nitie gimoro ni binding iluongo ni negotiated outcomes and non-negotiated outcomes. Koro negotiated outcomes en mapinje winjore. Sani COP30 is the second most attended COP in the history. 56 delegates as of yesterday are in Berlin. Dubai was the highest with 80 delegates, 80,000 G. Mol ni kamora achiel wacho achiel. Sani 156,000. Koro ka in negotiation go binding America wacho ni they will send people will go from America but their contributions will not be legally binding. They will be operating under the non-negotiated agenda items. Bibede mesa. Lakini wanongo ni sani nti ujanja moro ma jitimo. Nti so many ways of negotiation. Nti bilateral, nti plenary, the UNFCCC allows. Koro wuok mar America, ok en America ken, kata Argentina, ka Europe, the UK, France, ntiere gimoro iluongo ni protectionalism, mosebedo ka timore. Pinje wacho ni yawa. Wambe wan mana gi chandruok wa. Kenya madwaro pesa no, Afrika musiko negi dwaro kiani 100 billion, kiani 1.3 trillion. Pesa no wambe wate mango. Wadware nikech there are high taxes and there are emerging needs. No kaka issues ma koro daw mar Russia gi Ukraine. Ngato wacho ni koro irone wa commit no miyo Africa pesa ni and the developing country pesa ni. Lakini wan gi lweny. Koro nego wang'iew bundi ni to gi geche odhi daw Russia koso wamiya Africa pesa. Koro there are emerging issues mosetimore. Koro ino ka pinje machal America gini. Ng'ato biro to wacho ni bwana jogi oseol. Koro climate and politics sani koro emerge. Ng'ato rwako wacho ni kaka Trump no wacho ni ka donjo ni gima dhi kongo tim madhi gol America weche mag ang'o? Weche mag aluora gi. To ino ko donjo to chungo. To Obama ka ne biro to Obama otimo ang'o? Oduogo. Sani koro Trump chako biro. Wacho kama ni Paris Agreement bende piny US, piny mag America bende biro bedo ka iwacho ni gitichore gi chien. Ne gisetichore mokwongo, Obama oduoge. Sani Trump oduogo, ochako golo gi kendo. Koro mano ok en kata mana America kendo. Nitie pinje moko bende sani giwacho ni wan wadam na weche mag biashara. Wan odo weche mag ohala, weche mag aid, climate and aid mago mbaga masano gidwaro. Koro wanyalo wacho ni osebedo gi chandruok. Koro sani kata mana Afrika wadwaro pesa, yes, but wambo waseng'iyo mbele. Waneno ni pesa mabiro Kenya Afrika ka tin. To our priority en adaptation. Wang'iyo ere kaka wanyalo dak gi weche mag aluora mosebedo chandruok maduong' ni. Lakini joka ng'iyo ni ugin gidwa fund ohala. Ni kami pesa ni adwa fund product money madwa fund mane gibe ni uso timia profits. Koro they have commercialized climate action sani. Koro meno ka COP 30 conversation was a change. Key somo the African climate
summit declaration, which I was part of the team drafting. It was President Ruto ne wacho ni it was an investment summit. Ni waseolo gi weche mag climate change, iwacho kaka chandruok, climate change chandruok, weche mag alwora kelo chandruok. En ber mane manitie iye ka? Nikech noseneno mbele jogi osechako change, ka gimiyi pesa kikoni wada miyi pesa, lakini pesa ni dhi e johandwa. Ka en Denmark to gikoni wadwaro miyi pesa, lakini pesa ni iter na johalwa. Wada miyo johala to build for you a climate smart infrastructure. Idwaro yo. Tikoni yorni mondo miyi pesa nyaka ikete nyaka make it climate smart.